wadhi weche mag jolweny kama odang'e kaka weche chalo e gwenge mar libamba mar piny Kenya. Kora Munga George Batino ng'ado luongo ni tong' mar piny Kenya kendo dhi e pinje maoko. Anyato piny mar Somalia kama bende lweny omakore motegno kendo kelonwa sigana ni. Jolweny mag Kenya marakore kod jonjore mag Al-Shabaab e piny mar Somalia medo keto kenge mag siro thieth kod somo ne jolweny kod jopiny mar Somalia kaka yor thiro puonj moba ma jonjore mag Al-Shabaab osebedo ka tiyogo e lombo rowere mondo obed jokanyo maggi. Kaka jafwambo mara George Batilero jolweny go timo ma ne ikruok mar chiwo weche arita ne jolweny ma Somalia e kinde ma thuolo mar jolweny matiyo e bwo riwruok pinje Afrika ATMIS e piny obiro rumo ayanga dwe mar 12 higani. Alap mar lweny kama hinyruok nyalo make jalweny apoya nono bedo gi kama jal moyudo hinyruok nyalo yude thieth en gima ochuno. Eneno ni jolweny orakore kod jowasigu ka gionge kod luoro moro amora. E boma ma Dobli, ma en log tich mar jolweny mag piny Kenya marakore kod kweth mag Al-Shabaab e piny Somalia, kit od thieth manika yango malong'o ni jolweny mag KDF ne ok odhi mana Somalia mar kedo kod jonjore kende. Kata kamano, bende ne gidhi mar konyo e yor thieth ne jopiny Somalia ma tuoche obembo kendo This is a referral facility for KDF and ATMIS in Sector. We provide medical support for the forces operating in Sector 2. We also provide medical evacuation services and casualty evacuation services to the troops. Other than serving the service personnel, we provide medical services to the local community, and also we provide mentorship services to the local medics for capacity building. Kopogore kod bunde, jolweny Kenya manitie Somalia bende medo duoko geno ne jotuo malimo od thieth mantie kambi mar jolweny ma Dobli, kendo joma tuoche machando tamo wang' lakteche mayudore e pinyno, to osiptal mar jolweny no ema giyude resruok. We've done operations here. The most complex case I can say is there's a patient who was referred to us with a gunshot to the abdomen, and he came in as an emergency. We had to take him late in the evening and operate, and we are happy to report that that patient recuperated and he was discharged out. We also still have some who are still admitted in the hospital, and we are still managing them well. Hospitali hapa nakuja, mimi napata dawa nzuri, mimi napona sabani, mimi nauma, mimi naanguka chini, alafu nafunjuka mguu. Hospitali mimi nasaidia sana, naweka x-ray, mimi sahi anatembea mguu yangu. Hospitali iko sawa. Kaluwore ni pogruok e dhok ma iwacho nyalo kelo ne laktar pek e ng'eyo gima chando jatuo. Mondo ma obed mayot jolweny mag KDF bende ni kod joloko makelo yot e tudruok e kind jatuo kod laktar. For language barrier, we always have an interpreter. From KDF side, we have somebody who interprets for us so that we are able to take the history of the patient, so that we are able to examine the patient, and also to give instructions on treatment of the patient. So always, any station there is an interpreter to make sure that we get the correct information from the patient. Aliletwa hospitali msichana mdogo akafanyiwa operation ya mdomo na msichana wake amepona, anasema anashukuru, amesaidiwa kwa uzuri na kila mtu amehudumia poa. Mondo gol nonro manimba mar jatuo kendo res mapiyo joma dipone oyudo hinyruok e paw rakruok. Nyamburko mar ambulance mating'o jotuo ni kod masinde mag thieth manyasani kendo mamenyo leche kod ondhudho, ka ei osiptal bende masinde nitie marito jotuo koting'o nyaka mag lak. To kendo e iye kanyo, masinde mayuak onjere nyiso ni kata mana joma ngimagi nitiere kinda kuru gasumbi ka ochopo ka to geno giduogo. Every day when we come here, we have our inpatients. We take care of the inpatient here. We also have our routine outpatient patients that we take care of our soldiers who are here in. Actually, my experience in Somalia as a female nurse has been so interesting. It's nice to serve these female, especially in this community. They also find a lot of joy when they come to the facility and they find female nurses to serve them. It gives them room to open up and we get more information from them as a female.
Kakoro kinde mag jolweny matie bwo riwruok mar Afrika maidendo ni ATMIS dhi karumo e piny Somalia. Jolweny mag Kenya oketo sinani e tiego yor thieth jolweny lakteche mag piny Somalia mondo ka kinde obiro chopo e pinyno to jotuo kik dong' e lwet nono. My weak point was pharmacology, and I'm assisted to do pharmacology here by the pharmacist. I appreciate my colleagues like Abdelkader, who is also doing dental, because we are not having dental services in our community. It's not only that we are gaining these things just to stay at our place. We are also working for the community. For the medical purposes, they support us. They also support us and during the drought seasons, they distribute us foods. Also the supplementary nutrition programs. Na nawakilisha upande wa afya kwa hawa askari wa Somalia. So nimekuja hapa kusoma mambo ya afya ili nijue zaidi niweze kusaidia askari wangu huko kwa kambi ya SNA. Huko kwetu kwa kambi ya SNA hatuna hospitali, ile structure, yani tuko na shida sana kwa hiyo mahali. Wagonjwa wangu kuna nini kidogo Manyata, mimi nilijenga mwenyewe, najiwekea madawa za emergency. Kopogore kod chiwo lony mag thieth, jolweny mag piny Kenya bende chiwo sir mag thieth ne ute mag thieth makono kaka yoreno ni tuoche ma inyalo ked godo machon okedgo kapok onyoro jopiny manyalo chuno mondo yuk kodgi ka idhi kodgi nyaka od thieth mar jolweny. E limbe marwa e od thieth mar Dobley General Hospital, wayudo ka jolweny ochwalo yedhe kod mwandu mamoko. Tim ma jatend kar od thiethno rwako gi lwete ariyo ka okoni ma dhi konyo oganda. ATMIS really the assistance for us, appreciated for them. The first they building for staff capacity for every year, and they provided of the treatment, supply for treatment and equipment. They do the assistance for us, the referral, and what called simic patient to referral every Tuesday in the place of the level 2 as well level 1. We got a delivery 120 and CS per month, CS 12 to 15, and we have other antenatal care, other diagnosis like UTI, eclampsia, preeclampsia. All we deal all the surface in the Dobley General Hospital for the maternity. Bang' fwenyo ni kweth mag jonjore mag Al-Shabab wuondo rowere mondo mi oriwre kodgi e yo mayot nikech thothgi ok osomo. Jolweny mag Kenya KDF bende oketo maino e neno ni rowere ma Somalia osomo. E sikul ma Wamo moting'o sikund primary kod sekondar, jolweny mag KDF osegero klese 4, ranyisi mar chiwruok margi jiwo somo kendo riembo fuwo manyalo miyo tieng' masani kod mabiro donje timbe mag njore marocho kwe e piny mar Somalia. The school is integrated, both primary and secondary. School has 18 teachers. They built those 4 classes built by ATMIS. So ATMIS also assisted this school. ATMIS also provided some desks of this school. So we appreciate them at ATMIS because of their taking a role in this school. Those people who are living in Dobley, they are some of vulnerable students. There are some of the students who are, their parents are very poor. They cannot afford school fees. So they need to support those people because they are learning. Keto kenge mag kedo kod jowasigu duto e piny Somalia koting'o njore, fuwo kod tuoche yango mise ma jolweny mag Kenya matiyo e bwo ATMIS e piny Somalia medo keto e neno ni arita ma Somalia ongirore kata ka ben mogik biro ywak mondo giwuok e piny Somalia. Jogo luore ka giteng'i ni geche moko ma ouma man ka ng'iyogi tawacho mani kare kaw ka wuoge. Ok aseneno wach moro marach nikech Nyasaye oseritowa to gimbende gisebedo ka ging'iyowa koni kod kocha. We have got quite a number of nurses. We've got very many teachers, casual workers. Nilianza kucheza